Darayo bang' koth maduong' chwe kaunti ma Trans Nzoia mong'ere kaka dero mar piny Kenya, jopur e gwenge ma kono oseikore kendo donjo e puothe. Kata kamano jodak ma kono ywago pek mar ngima matamogi yudo mwandu mitiyogo e puothe mabiro konyogi e rito cham ma gigeno pidho. Cynthia Onyango ni kod ler. Koth maduong' osechwe ndalo ariyo e gwenge ma koni, gino manyiso ikruok makende ne chenro mag pur. E gweng' ma Sinyereri e kaunti ma Trans Nzoia, waromo kod jopur malimo puothegi kod geno kaluwore ni yande girito chwe mar koth bang' iko puothegi e kinde manyime. Sasa automatically ni kuingia shambani bila kusita ili tupate mavuno, na mavuno yatasaidia kila mmoja kwa sababu uti wa mgongo wa nchi. Na unajua hii Trans Nzoia watu tunaenda na season. Mvua ikinyesha ipite wiki 2 ama moja kama wakulima wajapanda, inamaanisha hiyo season itakuwa imetupiga nje na tutapata mavuno mzuri. Kata obedo ni gimor kod ranyisi mar kindeni mar pur, gin kod peke yore ochumi ahinya to yudo mwandu mag pur mar kit pur magitimo. Tumelima lakini mbegu ndio ilikuwa shida, mbolea pia bado iko kwa bei ya juu. Tunaiomba tu national government isubsidy mambo ya mbolea. Tuliambiwa mbolea tutanunua gunia kwa 2500, but ukienda cereal bado mbolea bei iko juu. Kauloso e ndalo mar ariyo mar chiwo kothe manono mag oduma ne jodak, ma en chenro ma itimo kod tend kaunti ma Trans Nzoia, gavana mar kaunti no George Natembeya dwaro sirikal mamalo mondo duok piny bei mar mbolea mondo kony jopiny yudogi e yo mayot. Maana zaidi mimi napeana mbegu, watu wanapanda mbegu bila mbolea kwa sababu hawana pesa. Jaambia mtu hapa Sinyereri aende mwe mfuko moja ya DAP ama Yara kwa shilingi 6,000 kwa sababu imepunguzwa kutoka 7,500 kwa soko ni 6,000. Wangapi watanunua? Wangapi watanunua? Kinde mar komo e kaunti ma Trans Nzoia igeno mondo rum e bwo jumbe adek mabiro. To kata kamano, jopur wacho ni nyalo bedo makare ka giyudo mwandu mag pur e bei moyweyo ka kinde komo pok orumo. Cynthia Onyango, Ramogi TV.